katini kanyo. Gokang matin bele. Opaki surgudwa. Nitigi mangato sela mekende. Okata oli mekende kamano. To okoyudi gimodwaro. Na apate sinatafuta. Bane mume Nyasaye noketo jodolo. Omigi teko niya. Kisewacho gudhogi. To nitie ripoti magichiwo mogik. To Yesu timo. Kiselamo pile. Papo pedhi. Biya ka. Jodolo ni chokruok. Mondo lam ni Nyasaye. Ayeni sego. To nitie gimotamore. Ose kori weche. Olam lamo te. Otamore. Nitie kamodong. Ni alot jodolo chokruok. Awinjo kare molor. Nitie soko mosetugi. Idwaro ng'ama dilingre. Anwang' ng'at achiel. Kata dhako moro. Kawinjo ka Yesu wuotho. Kuonde te mano wuothe. Nokawinj kikwano joma ng'eny. Gimosetamore. Kelne Yesu ka. Koro samwa werno. To jadolo. Keto lwetgi kuom jogi. Mondo Nyasach Israel. Nyasaye ma jakedo. Oked nigi kawuono. Kawuono gotieno. Ka piny pok oyawore. Yesu ni e pap. Yesu ni e pap. Soko tugore. Dwaro ng'ama donjie. Biya. Gima timi ng'eyo. Gino chandi pile. Gago kang. Hallelujah. Wadhi dendo Yesu matin. Kila mono jogi. Roho wa Nyasaye. Haleluya.
Amen. Wala mwenye fanya ni chelo. Watingwa wanyabichia. Yule ndo wako wasalami nyasaye maduma niliteko. Shukuru Mungu tajiri ndio kulelo ilikurutie no. Ukina makosi. Ni mama todoro sio ndio tema naye. Ale ndio kwa kuteko ni chini. Ni bado ule milika uono. Bwana sema matehema ni. Ndio mwanzo sio nyitini. Nitini baba kwa mwenye sio ndio. Amina. Umorida pinyoku yoka uono penye nege wa. Yesu. Pinyoku yoka yuna we madule taya. Yesu haleluya haleluya pinana no kuyo kwenye nege wa Yesu haleluya haleluya Maria mama komosi Yesu haleluya haleluya Maria mama pale Yesu haleluya haleluya